Erokamano nyako RAMOGI kuom makete RAMOGI TV en saa 10 mar odhiambo kino bendi yude weche mag nyien chenro mar ka gi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Chenro mar kawo jogo madhi tiegruok mar bedo jolweny ochakore ayanga kawuono ka migawo mar lweny koro chiwo siem ne jo Kenya kod jogo mochung' ne arita mondo kik ket mibadhi e chenrono. Jalup jotend jolweny Lieutenant General Jona Mwangi owacho ni migawo mar arita nitiere kicha mar kawo okang' mager ne ng'ata machano tiyo gi mibadhi mondo okawe kaka jalweny. Chenro mar kawo jolweny dhi mbele centers 374 molose counties duto 47 ma pacho ka. The Ministry of Defense is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Members of the public are advised to desist from fraud since it violates KDF values, more so the value of integrity. In support of this, oversight measures have been put in place encompassing use of intelligence operatives, anti-corruption officers, and the media. More importantly, we request wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground, or in the alternative, call mobile phone numbers 0726 419 709 or 0726 419 706. En chenro mabodhi nyime miyo ka in jalo madwaro bedo achiel kuom jolweny inyalo temo hapi kuonde ma ikawe jolweny. Rawere mathoth wuok oko e gwenge ma Kisii mar temo hapgi mar donjo lweny kokalo chenro mar kepo madhi nyime. E pap ma Getembe, rawere ma kwan gi ok tin 500 ne ochopo gi oboke magi mag somo mondo mi gitem hapgi. Kata kamano moko kuom gi ok mor gi okang' matamo gi yudo thuolo e lweny nikech rem bedo gi oboke ma idwaro chal ma dendgi kama moko bende yango ni kod oboke ma bandia. Recruitment kama hii ni vizuri tupitishwe katika kila process, sababu kama saa hii unapata kidogo mtu anaangalia kitambulisho na anakuambia haiko sawa na wewe ni Mkenya, unashangaa haujakimbia. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua ni recruitment mambo na training fitness, lakini hatujafanyishwa hizo. Sasa kama mimi nilikuwa nafikiria height itanitoa, lakini nimetolewa na flat foot. Hiyo ni changamoto. Watu wengi tumetolewa na flat foot. Watu wengine tuko na nguvu lakini mguu na kutoa, so hata kama Mungu alituumba hivyo, labda alituumba tulindwe, lakini ni sawa. Nimekuja kujaribu hapa recruitment ya KDF but sijaenda through, but I thank God kwa wale wanaendelea na exercise yao. Na tumefika walipokuwa wanakauliwa kupatikana ya kwamba dhabati zake, certificate zake alipewa, lakini wamekataa kwamba ziko original, zilikuwa zimepotea, lakini alienda NEC tukalipa akapewa zingine, na alipopewa hizo ndio amekuwa akitumia. So hapa kwa hii exercise ameambiwa ya kwamba ziko fake. Sasa sijui ni ofisi gani hiyo inapeana vitu safi. Egwenge mag Turkana bende chenro mar karowere magetudonje tij lweny mapacho kane ochakore county no e kar ching'o bura mar Turkana Central. Karowere mohao 200 wuok oko mar temo hapgi mondo mi gidonje tij lweny. Kwan rowere mowuok temo hapgi omedore gi atamalo 100 kipimo gi gini mokalo kamera rowere mane wuok temo donje tij lweny ne ok chop 100. Maendi wachore ni en kaluwore gi luoro mosebedo komako gi kaluwore gi nek matimore LAD. Karowere mowuok manyo tijno owuok e gwenge ma Kalokol, Lodwa, Kanamkemer kod Kerio. Kwa were gi weche mag lweny ni jakom duond bura mar ODM John Mbadi koro landa yanga ne odok laro kom od bura ma Suba South
yiero maduong' ma higa mag 2027. Mimbadi wacho ni jood bura masani Karoli Omondi osebayo kaluwore gi ondamo mane okawo mar tiyo gi jatend piny Kenya William Ruto. Mbadi ma bende en jaod bura ma ogwelo koni Karoli sani osenyiso achaya ni duond bura mar ODM kod tend duond bura no kata doko ni ne okonye mar yudo kom kod od bura mar Suba South miyo ok onyal yiene mondo mi odogo lar komno gi otiko mar ODM. Adwani waor message nike joge na benyo okwedo enyo donyo de joge na mang'eny constituency ka na next year wagole aduogo koma mondo ji oyud basari kaka nyocha geno cannot get our ticket. We campaign for you. Raila asked me and requested me to come back home here and campaign for Karoli. So respect I have for Raila, I came back here, campaign for him when he was almost losing the independent candidate. And he won his seat, overwhelmingly. He won even in polling station, they never imagined he could win. Immediately got to parliament, the first thing he's doing is to spike the party and undermine our leadership and abuse our party leader. I cannot sit back and watch as member of parliament purporting to be representing me in parliament is insulting and abusing my party leader. And I will demonstrate to Karoli that Suba South iko na wenyewe. Kapod wantiere weche mag siasa, jotelo mag siasa mawuok Kimbo mar Kenya ochayo okang' mar mako jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya kendo dhoge kitude kod mibadhi ka jotelo go masiro kwethruok mar Azimio. Wacho ni mako Wycliffe Oparanya en mana yore mag siasa matemo bogo mbii mare manen godo kanen gavana ma Kakamega. Giso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo wedonjore kod jotelo makwedo kendo keto piny owacho tesre. Wanishike mara 100 mpaka 2027 tuwe nao hao wa jamaa. Na hiyo sasa ndio inawatisha. Wanajua Raila Amolo Odinga pangine hata simama kura. Na ule akona nafasi ya kusimama ni Wycliffe Oparanya na Kalonzo Musyoka. Sasa hiyo ndio kuandamwa vile tunakuwa kuandamwa sahihi. Muna ransack nyumba. Mnajua even in the constitution we have a right. We have a right uambiwe Senator Khalwale wherever you are. Wewe fanya kazi yako of oversight. Umetangaza ya kwamba walikuwa wanatafuta governor because of 1.3 billion. Mimi siku hiyo sikusikia wakifungua kesi yoyote. Wakakalisha governor na hakuna kitu waliuliza Sasa sisi tunaona hiyo ni njama ya kisiasa. Hiyo sio mambo ingine, ni njama ya kisiasa. Kawuok Kakamega wadhi Vihiga jokanyo mag riwruoge moko e kaunti no nyiso geno chakruok ma dongruok ahinya to e sekta mar thieth e kar thieth ma Emuhaya mantiere kaunti ma Vihiga mosebedo gi ng'ikruok kuom kinde malach ahinya to kinde ma jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gi limbe mare mandala beach e imbo ma piny Kenya. Jalup jatend migawo mar thieth e kar thieth ma Emuhaya no Eli Mudegu wacho ni kar thieth no ni kod otendni 32 kende. Ma jotuo nindo gino ma wacho ni osebedo ka chuno mondo mi gidar jotuo matuo kabinde gitere kar thieth mambale referral. Jatend piny William Ruto geno ni biro yawo ayanga ward man kod nyalo matingo jotuo 90 hospital ma Emuhaya chieng' tich ariyo ka koro jokanyo go geto sundo jatend piny mondo okony e ng'iyo gige thieth kod otendni ne jotuo. Inaenda kutoa manufaa kwa jamii nzima kwa sababu ile kitu ninajua ni kwamba president akikuja ataona mahali ambapo tumefika kama hospitali, alafu ataona ulemavu uko wapi. Tumekuwa na ward ambayo ilikuwa imepangwa, ni sehemu ndogo ambayo imepangwa na kuwekwa watu wote. Hata wanaume wale ambao walikuwa wanakuja katika hospitali yetu hawakuwa wanapata nafasi, walikuwa wanalala katika ofisi ya mmoja wetu ambaye ameiacha ili iwe ward, lakini hatujakuwa na ward. So tunatarajia kwamba wakati rais atakapofika na afungue hii ward yetu kubwa, tutakuwa na uwezo ya kuadmit wagonjwa zaidi na kuwashughulikia zaidi. Ka wadoke weche mag siasa, ywaruok mar siasa e duond bura mar UDA kaunti ma Mombasa pod meno neno kamoko kuom josiasa mowuok e duond bura mar UDA kaunti no nyiso luoro margi kind pogruok ma osebedo ka mienjo e kind jaod bura ma Iyala Hassan Omar gi jaod bura ma Nyali Mohamed Ali.
Hamutatuumiza vichwa wakati wa kuchagua atakaye peperusha bendera ya UDA. Huu ni wakati wa kufanya kazi na kutimiza ahadi ambazo watu wa Pwani wanatarajia kutoka kwenye serikali ya William Samoei Ruto. Na mpaka sasa hatuna kiongozi tutakayesema ati huyu ndio kiongozi wa chama ndani ya Mombasa, kwa sababu uchaguzi haujafanyika, na tusubiri kila mmoja ajiuze mashinani, aende kwa wananchi. La muhimu ni kuhakikisha tumerejesta watu wengi kuingia katika chama cha UDA. Maukum jolony mawuok e gwenge ma Nyanza kendo tenore gi riwruok mar Kenya Kwanza koro kwayo oganda onagi mondo tim machiegni gi piny owacho ma sani maonge mindni. Jolony go kane wuoyo e magawa moro e bore Nairobi bende ne opoyo mokalo jatend piny Kenya William Ruto kuom dewo moko kuom oganda onagi lemo mopogore opogore e telo mare. Wakwajo wania thuolo mane wan joket sirikal tesre oserumo. Wan bende wadwaro mondo wabed sirikal mondo olep sirikal yolware kuomwa direct. Ok wasik ni wan wagomna koke tok ot to jomoko to yudo. Wan be wang'ni kaka jolony moa e piny luo kaachiel gi josiasa wase amua ni wadwa tiyo gi sirikal ma William Ruto kendo wadwa gero chama mar UDA piny luo mondo mi wabed gi chama mang'eny, jous nyanyo bed mang'eny, kik wabed gachiel miriewa mana kaka ng'at achiel madwa. Wan kaka jomaa e piny mar Nam Lolwe nango nikech osegwelo nyithiwa, osegwelo yawuotwa, osegwelo nyiwa. Example ni kae Dr. Pamela Olet ochungne gi miluongo ni Nairobi Rivers Commission. Bunge ni mano enango Nairobi Rivers Commission oken gi mayot. Koro wawacho manania an kaka koro ng'ama miyo, joma miyo ma professionals te ma olony e migape mopogore opogore wariuru lwetwa wabed gi mora achiel. Wang'ini to gin yore mage ma wanyalo tiyo gi lonywago mondo wadog wager dala. To wagero dala mana ka wamakre motegno gi serikal matiyo sani ma en serikal mar Kenya Kwanza ma otelne gi Daktari William Samoei Ruto. Wasetemo dwaro gini kokalo iga 97 nyaka sani to osetamore mondo wayude. Wakwayo ni jowa ma josiasa bende moseyiere piny luo kik wawachuru weche mapogowa gi sirikal ne jowa man piny matiyo madwaro tich gi sirikal bende. Tadwana kon jowa ma jo opposition ni koro sirikal en lemo maduong', miuru nyithi joluo thuolo mondo President William Ruto oti kodgi e government. Riwruok mar kanise pacho kaendi NCCK opoyo kenge mosego kod katiba manyien mar higa mag 2010 ka ten NCCK omedo ni kata doko nitie gik mabeyo mosene kaka dongruok mokel kod katiba. Dwaro nitiere mondo mi tim lokruoge moko kokalo e ombulu mar paro. Kotelni kod jadolo Timothy Ndambuki kod jagoro maduong' mar NCCK Canon Chris Kinyanjui gikoni loch gwenge en moko kuom ber mar ariyo ma katiba no oweyo komiyo oganda dongruok. While we celebrate the implementation of the Constitution of Kenya 2010 over the last 13 years, we do, however, note that there are some key areas facing hiccups and challenges, and these include human rights violation, cases of gross violation of human rights of citizens, even as individuals, all as groups continue to be witnessed in the country. The police and security agencies have at times been used to suppress the rights of people, with arrests being adopted to silence dissent. In addition, the heavy-handed crackdown on demonstrations leading to death of nearly 100 in the hand of the police. Further to this, the socio-economic rights to food, health, water, sanitation, housing, and fair employment opportunity continue to be undermined by endemic corruption. There has been a notable progressive disregard of the Constitution and the law of Kenya. Public officials are on record bluntly disregarding the Constitution. All selection of the law of Kenya
or court orders. This has given root to the continued growth of corruption and as well a failure to actualize Chapter 6 of the Constitution, which sets standards for leadership, peace, national cohesion, and sovereignty. Mokum joera mag tuke pacho kaendi dwaro mondo chike matao weche tuke pacho kaendi Sports Act 2013 oketi tim e yo mowinjore ka bende giseo duol mochung' ne adhula FKF kuom rem matao weche tuke yo makare. Jatije kambi mar Extreme Sport Hussein Mohamed mosebedo ka jiwo tuke mag kor gwenge wacho ni rem iketo tim chike matao tuke emosethiro dongruok mar tuke. Mohamed mane loso kinde mane ochope tuke mag Owiny Memorial Cup e sub county Mauriri bende ne oseo FKF kuom midhiero ma okwako sekta ma tuke adhula e thurka. We have a gap in leadership in terms of grassroots development of whatever sport. But with time, and this is why the Sports Act was brought in 2013, so that we can help streamline federations, so that we can help make advancements in sports development. But if we don't follow the rules, if we don't follow the law, then we will not achieve much. And it's important that we appreciate that our country's laws are superior to any other statutes. So this is imperative. We cannot operate outside the law because you're in sports. There's a lot of talent grassroots level pinkoni. To thuolo ma gionge go mondo mi ong'egi kata fweny ni jogi nyalo tugo machalo kama. Watemo kawo nyithindo monano magochu kata ngewa mathindo gi. Mondo talent gi onen, ochak negi, timbe nitiere kaka wuon wabro ng'eyo gi, jo Migori Youth ni ka, jo Kishabana ni ka, jo Kiekure ni ka, bro ng'eyo nyithindo gi kanitie moko mabeyo minyang losi. To waiko gi mna mos. Ka gichopo gi 17 18 makoro ginyalo tugo e lige madongo go. To koro gi nyithindo ma otegno. Erokamano nyakwara mogi kuom ne kete chenro mar kagi kacha ntiere jogo mathoth manenena kowuok achiel kachiel e Facebook page ma Ramogi TV unji mathoth. Erokamano Ivinta Akoth Koro ka intiere Ahero Ivy Peters kuom kete kaendi to kod ji mamoko mathoth maneno ka neno achiel kachiel kowuok e Facebook page mar Ramogi TV. Parni koromo sa achiel mar odhiambo mesa makawo weche manyien en mano ma odich kendo loso ni weche kendo iko yo makare kawanono kendo wadoyo mondo mi wakelni koromo kindego. Nyinga Ochieng Emmanuel. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back-to-school essentials. Naivas saves you money.